anyalo wacho ni chike mano loso kako onego bed ni isomo kolure gi duol ma ochung' ne somo mar mbalariany mwaluongo ni Commission for University Education. No wacho ni jadigri kao higni kaka en ng'ama kopogre digri moko ma kaka engineering kata medicine moko gi onego bed ni kao higni 4 kaka nowache. 4 gi ok ni en higa mar Januari nyaka Disemba. Higa achiel en iloso gi gimoro miluongo ni semester 2. Semester en ndalo ma nyathi somogo kiwango mar kiwango misomogo. Kod donjo higa mar achiel osomo semester mokwongo mano dweche 4 kendo chako somo semester mar 2 mano dweche 4. Koro en dweche 8 te. Koro king'iye matut ok onego bed ni en higa 4 mochakre Januari gi Disemba. Mane makoro seche mokelo ga pogruok king'iyo mbalariany mag sirikal to gi mag wanyaluongo ni wegi ka Ziteka. Koro kwa chako iyudo ni higa achiel ma Januari gi Disemba. Ka ng'athi ochako somo Januari, April otieko semester mokwongo, May, August otieko mar 2. Koro higa achiel otieko dwe mar 8. Asto kendo chako higa moro machielo. Koro mano miyo ndalo mobet e university chuok nikech break ogidhi break malach. Brege gi rusa gi ema chamo sana e koreka. Koro rusa gi kodwok chien ka koro wan waduoke to en wigi 2 kende. Mano koro iyudo ni nyathi tieko gi higni 3 to tieka higni 4 mano ndik cha. Koro kasto moko be nitie ma koro wawach ni 4, then king'iyo kaka koro medicine giri engineering gindo koro gitimo 5. Koro mago nyalo bedo ni malach kalure gi somo mane nitie cha. Lakini bang' ber ni wawuoyo sani nikech ma biro mana timre nyaka higni 2 mabiro. Because higa 2029 2029 koro wan gi jo CBE masani wasechako loso duoko ndalogo piny. Wasechako chenro ma ikruok ne ja CBC nikech iyudo ka senior school kacha gisesomo gik mang'eny manwa puonjo ga university ka ni introduction. Koro moko go nitie mwadhi golo. Asto CBE be wacho ni nyathi ka dwa somo gine ma mondo imiye gik mang'eny manwa kelo ga ma ng'ato obiro ka ni dwa somo IT to wakase gi accounting ni bende nyaka somo iye kama ukori gol. Ng'ano biro somo weche mag computer, miye weche mag computer, otieki, odhi. Ng'ato datimo information science ithung'e gi IT. Ok en gimoro marach. Kata kamano iwacho kata kithung'e, iwacho nitie gik moko ma iwacho ni nyaka to idhi kode. Nitie mbalariany ma wuok Ikweta. Odhi gi IT. IT to en kama intiere Maseno kata gimoro amora ma intie with it. IT. Gite education with it, information science with it. Koro IT ni entie kuonde gite. To IT ni bihone ka konyo jogi e ngima gi duto nikech wan gi courses moko ma bedo ni waketo mano mar mondo mi wausgo universities magwa kata courses magwa mano machalo koro ero. IT en gimoro lony moro mantiere. Kanya kama oganda ntiere. Sani walose wiche mag AI. Iwacho ni mbui manyalo kopo kaka dhano paro to kete kacha to bende otime mana kaka dhano nyalo bedo katime. Ok okaw part mar dhano. Ikete yo machal nade minyalo